medo golo pachgi ewi okang' makanisa jokopere bade ma Nairobi nyoka maduoko solro manyocha jatend piny Kenya William Ruto kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja chiwo e kanisa mar Soweto mantie Kayole Nairobi. Moko kuom jopiny opuoyo okang' makamano kama moko bende dwaro ni mondo omenda go duoki e chenro manyalo bero ngima oganda. Ripota mar Millicent Adhiambo nigi ler koya e kaunti ma Kisumu. Ote mar jadolo mar jokopere Reverend Philip Anyolo nyochopo kendo kere mapiyo kama tiang'. Ote manyolero ni kanisa no okorwako solro manyocha ochiw chieng' Jumapil gi jatend piny Kenya William Ruto kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja e kanisa jokopere ma Soweto mayudore boma ma Nairobi. E ote mare, Reverend Anyolo, motelo ne diocese ma Nairobi, wacho ni solro no odhi ataro gi chike. Solro manyocha ochiw ne kanisa no oriwo shillings 200,000 manyocha ochiw gi gavana Johnson Sakaja, 600,000 manyocha ochiw gi jatend piny Kenya William Ruto ne siro jower mar kanisa no kod shillings 2,000,000 mar gero od jadolo kata fadha mar kanisa no. Ruto bende nyocha osingo shillings 3,000,000 ne chwalo gedo mar kanisa kod chenro mamoko. Magi duto kanisa jokopere okwedo. En okang' mamedo nyuolo paro kowuok kuom jopiny, jotelo to kod jogo maluwo weche mag din. Jodak kod jokristo ma Soweto Kayole bende ogolo pachgi ka moko siro okang' no to moko dwaro ni omenda go otim godo dongruok. Akawacha hapa pesa ni kumbe aliacha wenye wamesheba pesa na sisi vijana tunahangaika huko nje, hatuna kazi huko. Rais, tunaomba utusaidie tafadhali, utusaidie na hiyo pesa yenye unaharibu waharibu tupie kama sisi vijana, tutafutie kazi hata sisi tupate kazi, at least tukweko kama wezetu tajiri wezetu. Tuache kuhangaika kwa hii mtaa, ama sisi si wa Kenya. Hiyo pesa mimi ningepewa ningejisaidia nayo. Ungekataa? Na sitakataa. Mimi niko na shida mingi sana. Kama jana hata si kukula sapa. Oganda jo Kenya e gwenge mamoko bende medo loso ewi wachno. E kaunti ma Kisumu, moko kuom jopiny opuoyo chung' mar kanisa jokopere magi wacho ni yor kedo gi mibadhi. Gino bedo puonj ni joma chielo nyaka jok manyocha jokuoge chak neno nikech konyiew jo Nyasaye to kara jopiny biro nyiew machal nade. To ka jo Nyasaye emoseneno gini binyo duoko pesa mondo Kenya oduog maber wamor. Gin achiel kuom joma kisetamore kamano ni ok dwa corruption kendo kichako gi lure chien koni gidhi kawo kocha koseluong gi kuma dhano ok negi. Wachino kaponi ginyalo weyo luwo kuonde mopogore ni koro gidhi kanyo gi secretly nyalo bedo maber. Moko kuom jopiny ma Kisii bende onyiso sirikal mondo ket maino e chenro mamoko mamulo ngima jopiny ma ok solro makamago. Sasa kama hii pesa ulikuwa unachangisha ukipeleka makanisani, sijui unaenda kusaidia nini, enyewe haufanyi poa. Hiyo pesa ungekuwa unasaidia kama ni mwananchi anaumia, tafadhali mheshimiwa. Kama kwa mjopiny ma wuok e kaunti ma Mombasa dwaro mondo winjruok obed makare e kind kanise kendo githegre gi mich ma wuok kuom josiasa. Bishop gibede gimo achiel to ka giamini ni mane gima gidwar mondo siasa owuoge kanisa to bed ni siasa owuogo. Kaka wuono ka giwacho ma kiny ko bimo migi sling moyo 2,000,000 en mana gima normal. Pesa ginyalo mana kawo batok, ginyalo kawo pesa in peace sama koro iyudo ka nitiere joma kwamo hospital, nitiere joma ok chiem padei, nitiere joma koso kata di school. Koro onge kaka joka nyalo kawo pesa moa kuom sirikal ni gidwa kawo 5,000,000, 10,000,000. To pesa michulo lecturers bende onge. Sama kanisa medo wuok oko mar chung' motegno e rito chia margi, penjo maduong' ma pod oganda penjore en ka migepe mamoko bende biro riwore kodgi e lweny mar rito kendo yweyo weche siasa ok e ute lamo kaka achiel kuom yore mag kedo kod mibadhi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.